kaka ginyalo yudo To thuolo mar Lois, bende iseyo jotelo, ichiwo ranyisi kanyo ni e kinde mokalo chien neno ka jatelo ne wuok oko e lela to riambo ne tek ahinya. Gino mopogore kod sani ma wanyalo wacho ni nitiere jotelo moko ma giriambo ariamba e lela ma ok gijali. To mano e gima nyalo bedo ni seche moko nyayo ich wang' kowuok kuom rowere mag Gen Z gi makoro miyogi gitimo gik moko ma seche moko ok ni kare. Jotelo nitiere kod ting' mane ahinya ahinya to e rieyo nyithindo mago mag Gen Z masani? Kaluwore ni nyaka sani bende koro iwacho ni moko kuom gi nyalo wacho ni we watim gini ka jotendwa ema timo, anto ang'o mamona timo kaka ng'ama tin? Kata obed mana ni ok en jatelo, koseneno ka ng'ama duong' kata ng'ama oketi kama onego bed ni oketo ranyisi maber. Joyce, otek nikech ok ang'eyo ni inyalo tim jotendwa nadi. To aparo ni anyalo duoko wachni nikech kata bed mana ni ok ogolgi e TV ma e Kenya ka, tinwang'o ka social media pod nitie kode. Inwang'o ka nyathi moro no kata ng'at mane nitiere, nikech jotelo wuoyo ka ji nitie, ji mokalo 500, 600. Jogi duto nigi simbe 600, pod gibiro winjo, gibiro kawo wachni e yamo. To en mana ni koro ok ang'eyo ni inyalo kony jotelo e yo machalo nadi. Ting'e ni ka jotelo osebedo ni ok ginyal ritore, kata ok ginyal rito weche ma giwacho, ok ginyal rito timbe ma gitimo, to koro onego waduogie chien. And pod abiro mana wacho ni koro tich nitie kuom jogo ma nyalo bedo ni nyithindo ma jo Gen Z gi nigo gi geno. Jogo ma gin go gi geno, nikech onyalo bedo japuonjne, onyalo bedo jatende mar kuonde mag lamo, onyalo bedo min mare, onyalo bedo wuon mare, kata mana ng'ato ang'ata moseneno ka nyithindo nikod geno kuome, onego bed ni koro wuok oko kendo gimedo jiwo nyithindo kendo giwuoyo motegno mondo nyithindo ong'e ni geno pod nitie. Ma kata kapo ni jotelo, ing'e ni jotelo kata sani gin mana maybe 500 kata 600, to pod wan dhano milion maybe 20 gi wiye. Onego bed ni jogo mong'eyo kata madwaro mondo nyithindo obed kod geno mondo koro owuogi kendo mondo owuo motegno mondo gibed ka gichalo joma timo gima kisungu wacho ni damage control. Ka jatelo owacho wach mok owinjore, to gin weche ariyo kata owuoyo kuom dakika 5, to wayudo ng'atno manyalo biro kendo mondo owuo mondo okel geno kendo mondo ogine owuog oko maler mondo owach ne jogi ni gik ma giwacho go ok owinjore. To ok ine ka seche moko wan be koro tinde waluor. Ji oluor ni ok adwa kwedo, ok adwa wuoyo e tok gima ne jatelo wacho. To ae bende luoro nitie ni ginene mitokni maonge kod namba bende nyalo bironi. To mak mana ni kapo ni wan kod adiera moloyo kwachungo kaka jogo ma nitiere kuondewa mag lamo, ka jogo ma koro ketie kuonde mag tiegruok, obed japuonj e primary, obed japuonj e secondary, obed japuonj e mbalariany. Ing'e ni magi e jok ma koro nyalo bedo machiegni ahinya kod nyithindo, to waneno ka pod gin kod chia ma ginyalo wuoyo go e wi kod nyithindo. To nyaka sani wacho ni nyalo bedo ni